chakwe degree ni degree and evidence kata mana paper mano is not enough mondo mi bed gi paper no mondo mi graduate ntie practicals mitimo practicals is actually an experience ineno koro kikwaket degree kata paper no nen kagima paper moro ma ngato nyalo dhi print e cyber river road to yudo dikoro timo ka dikoro jiteni gi degree nikech adier ji gombe to ji ok nyal yude paro mar ariyo madwa wacho ber mondo jopuonjre mane mbalariany ong'eni inyalo yudo first class titiyo at the same time trust me you kaponi paro no ok nyalre to watch out abro kelo no evidence soon it is possible mondo yud first class i excel e practicals i excel e theory i excel e gik moko mitimo courses moko matindo tindo mitimo gi at the same time bende ipuonjri kata itiyo tije moko mikal maber gima nyaki bedu gi pache nyaki ng'eni ya okin kaka jopuonjre mamoko ingina aja kono gajinia kata bed mana kaka wabet kane wate wawuok e familia mopogre wan gi experiences mopogre kaka no wadongo mopogre kapona amua sani ni anadwa timo fwambo adwa timo course na mar fwambo nitadwa tiyo be nyaka ng'e maber ni ya thuolo mangacha nigo gi thuolo man go pogre ngeka ma wabro dhi romi samo bro gocho ni warom an bro ido ka maybe ane tich asomo kata mana course moro machielo mana kao matin kata an gi classes manormal koro nyaka ng'eni the moment ma iamua ni idwa tiyo tidwa somo okin gi thuolo kaka joma chielo I sacrifice a lot thuolo ni mane yudo manyadhi go bayo kata minyaro mo gi jomoko ka onge jomoko bende yudo ka in kata mana loro nini aja kono ga jini ainya joma ntie public universities onego ka thuolo mar dweche adek moyudo ga moyweyo mar yweyo wan kama wanti loro jumba ariyo ka ng'eny jumba ariyo no idwa tiyo idwa dhi e class idwa timo extra courses to gitenya ki exam koro kik ngato bed gi perception moro ni an gima somo dwaro time mang'eny kanya yudo thuolo mar timo gima chielo tim gimoro bro chopa time ma janyuol miketo pachi kume no onge gimoro timre to in mana kendi ok ibro chako ywak ne ji ni yawa konya uru piny ka ji odich te tim kar nyaloni ka tich oyudre sawa koko yudre in gi option bin kech ni tiyoga Marceline in korka kori